Kinde mabende koro wang'eyo ni chieng' tarik 14 e kinde mane duol magayo bech mag modhi e pacho kae EPRA nolando nengo manyien mag modhi mano petrol, super petrol nomedi kod shillings 8 kod otonglo 99, diesel nomedi kod shillings 8 gotonglo 63, ka mafuta mar taya kata kerosene nomedre kanyo kod shillings 9 gotonglo 65 ka nengo makamago nochako ringo kochakore chieng' tarik 15 kendo mano dweni kendo bro ringo nyaka chieng' tarik 14 mano dwe mar 8 mano mar higani. Wanno ka nengo modhi medore. Jatend migawo mochung' ne weche go mag omenda wacho ni gisechako keto okenge piny mano mar okenge makare maneno ni nengo mar ngima odok piny. Gin okenge mage miparo ni sirikal tiyo godo Ochieng Jera kaachiel kod wach ni mogik ing'isa ni wadong' mana gi dakika 4 kende. Erokamano Joyce. Asebedo piny gi waziri mar omenda. To kana bedo ng'eyo okang' moketo mondo okonygo ekonomi ma Kenya. Gima nowuoyo maduong' en wastage ei sirikal. Iyudo ka giketo allocation mar budget e department moro ama ministry moro. To pesa moket kanyo oket mang'eny mamoko dhi fuke mag jomoko. Koro gima duong' motimo en nodwaro mondo pesa kate ogol kuonde ka to ket budget malure kendo marom gi gima that particular department dwaro. To nyaka gilu mag pesa go tiyo nade. For example, skunde. Iyudo ka pesa moket ma capitation ni keto nyaka moko skunde ma ok exist. To mano un wastage. Pesa inte ko chok mogol gi e wastage modhi otimo gima chielo dhi miyo economy ma Kenya chung'. Iyudo ka department ma sirikal te ni so e pesa to ng'eng dhi na ni joma kwalo pesa nigo. Koro gima ng'eny mbari timo maduong' en ni number 1 kose reduce pesa matiyo e budget gi nikech ng'eng dhi wastage to dhi konyo wa chungo uchumi e yo mae. Mokwongo nyithiwa nyalo nang'o tije kondiki gi pesa modonga iya factories ama inyalo ket projects moko. For example, in the next few weeks President Ruto they initiate project mare konyo nyithindo ma iwuok e ward ka ward Nairobi mangima mondo migi go ka joma timo saloon imiyo gik saloon, ka joma timo car wash to do imi car wash machine magi matimre mana pesa moro gi pesa moyudi wastage ma wuoyigi. Koro mogik ana wacho kamae, wanjo Kenya waduto Moi notiyo kae joma nego Moi mogik ne gin dhot ma Wamunyoro. Sani Ruto ni power joma goye timo ndamano gore kom githuon gin Wamunyoro. To seche mane Kenyatta mokwongo ni power, Kibaki ne ni power, Uhuru ne ni power, gi ok ne gitim. Nyaka wapenjre na tang'o momiyo jogi ok yudo dhot machielo bedi kom ma kok gin to nyaka dhaw wuoge kendo nyaka ji tho. To amor gi Reverend marwa jalemo maduong' Ambrose Weda ni for the first time anene TV ko pako Raila Amolo Odinga awuoro kendo amor kabisa ko wacho ni 207 no kwal kura mano pingo no kuo onge. Erokamano ahinya.